kuomwa sechegi. Erokamano Trevor, kendo achumos ne nyikora mogi duto kuonde magineno. Erokamano. Seche ma kanisa wacho ni apaka mar siasa ni malo ahinya. Udwaro ni josiasa otim nang'o? Giwego siasa koso gitim nang'o? Ka ber nang'o monego timre? Trevor, wach mar siasa kod lietne ma chwakore kendo medo chwakore kaka sadhi ka wachomo yiero mabiro higa makiny. En gima gwelo paro kowuok kuonde ka kuonde, to gimomiyo paro no wuok en nikech ang'o ma onego bed ni josiasa timo ne jopiny. Onego bed ni gigo siasa kinde ka kinde, koso nitie gik machielo monego bed ni gitimo. Wang'eyo gik ma kuom ranyisi gavana onego bed ni timo, wang'eyo gik ma jood bura onego bed ni timo, MCAs wang'eyo onego bed ni timo, kata ker wang'eyo onego bed ni timo ang'o, kata mana executive gi migepe mopogore opogore e weche siasa. To gimomiyo dhok no wuok en nikech kaka oganda mar jo-Kenya ok wane ka jok ma oyier moloyo ahinya kaachiel gi jok ma oketi e sidienge monego bed ni konyo jopiny, chiwo tekogi mar neno ni dongruok mar jopiny obedo wach namba achiel ma gitiyone. Ng'enyne gin weche miloso, milungo, moko bende kaka waseneno gin weche mag ayany, to tinne waneno ok wane ka josiasa wacho ni an mae gima asetimo. Kanabiro e telo noyiera ni mondo atim ma, nawachuno nadhi timo ma. Wachako hikwa mar 4 ka wachomo yiero, mae gima asetimo modong' kuom higa achiel, mae kaka adwa timo gima odong'ni. Emomiyo an kaka jadolo, gima wakwayo kendo waluongo kuom josiasa ni mondo waduok liet mar siasa piny, mondo wago machemo e tiyo ne oganda mondo ne ka dongruok dhi nyime maber. Ka ok kamano to walawo mana yamo kendo ok wane pogruok kabet e ngima mar oganda mar jopiny. To mae kama kuku mar wach wuoke.